Ogola wuoyo kuom sirkal ahinya, Dr. Matunga. Ting' ni en mar ng'a? En sirkal. Sirkal ni en jatend piny, sirkal ni en jatend obila, sirkal ni en jatend migawo mochung' ne weche mag wuoth, koso sirkal ni en ng'a? Nikech Ogolo temo wuoyo kuom obila. Onyalo paro kowacho wach mar expressway, kata mana Dubai nyicha ni pi opong'o. Ma to ji wacho ni en ang'o manotimore, to Dubai gini pinje ma koro iwacho pinje ma jomoko wacho ni koro mae polo kidhi Dubai, jomoko wacho kamano ni koro mae polo ma ok owinjo bed ni nitiere gimoro amora motudore gi gima nie piny matimore kuno. Ang'o matimore? But asewinjore nitiere gik miluongo ni accident, masira ma ok nyal geng'. Mano to timore everywhere. Ma kata nyocha noyudo kanan Washington DC, kane meli moro ogo daraja, ma daraja otur. Iyudo ka systems moketi, kane meli no chiegni gwe daraja, to noseor signal ma sirikal ogeng'o ji mane dhi idho wi daraja. Within a thuolo mathin kabisa, ne en dakika 7. To pare dakika 7 no osegeng' jomoko kocha, ma jok mano oyudi wi daraja, apani ok kal mtokni 6. To ne ji nyalo hinyore miche gi miche. Manyiso ni nitiere gik moko, nitiere atua ma sirikal nyaka kaw mondo okony ngima dhano. Iwinjo? Kaluwore gi kaka ajali nyalo bet, nikech meli no nodhi motuomo daraja, ma daraja otur. To ma daraja ma en almost kilometers apart. Motur molwar ei pi. To ne okony jok mang'eny. To ei Kenya ka, chuno ni nyaka iluongo ni NTSA. Yes. Mano e tichgi, kata kapok ichopo ir polis, mano e tichgi mokwongo. Mar ng'eyo ni to ang'o mowinjo tim. Ineno kaka gichando wa seche warimbo matek cha. Owinjo bed ni gikawo thuolo mamalo kabisa, jo NTSA, mar ng'eyo hotspots, kuonde ma pi nyalo timang'o. Nikech gode gi ging'eyo, ok gin gik mwakia, wang'eyo ni got makama golo ga pi, ka koth ochwe mang'eny, to pigni timang'o. Dong nitiere kamoro kacha mayu mwang'eyo ga, ni pi biro ka malo, gi chuodho mang'eny, to timang'o kalendar. Koro en gi mwang'eyo, ok en gi mwakia. Kidhi Lambwe, Mathurwa, en tiere aora moro kanyo mwang'eyo ni ka koth ochwe mang'eny, to obro timang'o, obro muomo. Kata makori neno nyo omuomo gwasini, ok en gi mwakia. Manyiso ni sirikal nyaka kaw atua mambele. Mano Ministry mar Roads kod Transport. Nyaka kaw atua mambele. Mar ng'eyo ni gima kama nyalo timore, jowuoth bedru motang'. Gima kama nyalo timore, jowuoth bedru motang'. Gima kama nyalo timore. Koro gigeng'o ji chon. Miyo gik moko manyo timore, ma wan koro wakaw video to ni ng'ato digi lori. To waneno mana ka ginyumore ang'o ei pi gidhi. Mago gik mane sirikal. E sasa mwaseneno ni pi osebiro mong'ado. Kanyo winjo bed ni sirikal mapiny, local government, gi jok iluongano, marshals ka, moko ma bende chando wa e chiro ka. Mago bende waketo. Mar nyiso ji ni ka, sani koro kal. Dong neno ka mbunge Mathurwa nyiso ji ni kik timang'o, kik kal kanyo. To gigi te, ng'at ma nyaka timgi, the buck stops kod sirikal. Ma wan waduto, kata wan bende wan jowuoth, nitiere migawo ma bende nyaka wakaw. Ma kokweri ni kikidhi, to kikidhi. An dalawa nitie aora moro kanyo ma koywak, nyocha noywak chieng' Friday, ji ok kal. Tibro yudo ka jomoko temo yore, olonyo wuoche, obano long' otimang'o, oyore. To kanyo, ema aula bro timang'o. Koro wan bende, kata kokweri ni mondo mitim goro, kata ka sirikal pok ochopo kanyo, kineno ka pi osewuok, to we dhi, nikech inyalo dhi michweri, makoro kata wuodhi no ok dichopi. All right. Ogola, sirikal mo weni, atemo penjo ni